ka TikTok no be yudo gima wango yi Afel Kosuda kaka le Facebook wacho ni ichwang nyaka koro jowa we kabisa nikech oketho gik mang'eny. An nitiere ng'ama nyocha iyo wang' mogocho wacho ni sani koro osecho mondo owene kik make. Mano ote mar Afel Kosuda. Irene Emma wacho ni iduoko pressure chien then imodho pi. Kasto wuok kanyo idhi kamoro mirima biro dok chien. Erokamano Irene Emma. My Miracles Shekina wacho ni ka iseneno ni achwanyra to awuok adhi. Ere adhi akwan kata kuoyo e nam mondo mirima no wuogna moloyo timo gimarach mabiro dak mano kasando ngimana kata mag nyithinda gi nyikwaya. Aya si umoro ntie karka oyawre machiegni Ramogi TV miwane pachi kotenore kod twak madhigo nyime sani konwa ni ng'at neno waka in kanya. An odiwor Japolo. Kamano odiwor. An Kidera. Ne an gi ng'ato ma usiko iyo wangu chakro okinyi kudhiambo gi nyithindo gi jok madongo onge chiemo mane wuoye kod ng'ato momos. Kia ng'ato ne nyalo kony nang'o. Mani penjo kanyo en ng'ama iyo wang' kose wuoyo matek gi ji te. Iyo wang' madier. Onge chiemo mane wuok ng'ato mos. Erokamano ahinya. Irene Aya, erokamano ahinya Oduor. Ang jaocho lo iso kelo ang duok penjo. Mano mi penjo kakanyo agero ni yude e yo makare. Kosi nya duoke mana sani kapok wadhi nyime gi yote moko. Nitie kaka wawacho, nitie jomoko ma okong'e to gin kod tuo mar wanyalo luongo ni mental illness. Koro en ng'ama kako chung to e kako nindo, kaka iye wang' okinyi, e kaka iye wang' seche duto, to sana onge gimoro amora ma ng'ato nyalo timo mabedne maber. Ma kata kitimo gimaber, kata ma ji nena ni ma to ber, kata imiye mana gimoro. Odwaro kata Sh10,000, timiye Sh10,000 no ni ai, jaduong' ma amiyi. Tinwang'o kan mondo goni erokamano, beda matek. Onyalo wacho ni nyathi timo maber. Kar wacho ni erokamano kuom miya. Ai timo maber. Keyo ka ochwoni timo maber. En ng'at ma koro nigi ich wang' ei kodhi, ei remo luong kamano. Koro jogo modak e alwora mare kata mani kode, inyalo nwang'o ni ema koro nyaka ritre e yo makare. To ka ok kamano, to en kod gima miyo iye wang' kata momiyo chalo kamano, en gima nigi kuku mare ei tuo. To en gima inyalo thiedhi, en gima inyalo kony. Jahocho koketne molony kata kotere e thieth, waluonga ni thieth, tinyalo po koyudo kako konyre. To ka ok kamano, to joma ni alworane ma koro nyaka ng'i. Aya, koro mo jwang' in bende wijo kanyo intiere gi ting' mar neno ni ng'ano ma intiere godo alwora mar yudo chang mapiyo. To chang ni bende nyalo wuok kata kuomu kaka jogo mantiere alwora. Ote mamoko mantiere karka, wakawo gi ane ote mamoko ma odong' kar kanyo. Ka igo simu, tang' wachunge mana kanyo to wakawo simbi achiel kachiel. Olivia Ousa wacho ni onego apuonjra duoko mirimba piny kaparo gima adwa wacho. Kama ntiere gi ng'ama adwa loso godo. Paro maliwa ahinya Olivia. Erokamano ahinya. Ma erot ni Uteron Abok nyinge ni Facebook ndie simu moro angwa yudi gane ka gibiro. Aya Otieno kane Busia angwa duoge ote mar Abok ne angwa some kachiel. Otieno yawre kendo machiegni in gi paro mane twak ma kawuono. Tingane duondi wawinji kora kachiel miwane pachi kotene kod twak madhi go nyime. Wawinji Ilonga Collins. Ilonga Collins ako kubusia. Kamano Collins Otieno. Aga pe angi chwang' mo kanyo to kendo rumo mana piyo. Aya lora ne TV ni matin. Lor TV ni matin. Wakaka to Collins
lora TV ni matin kae to wawinji nikech wawinjo ka imbi temo winjori ok dwa winjo ariyo wawinjo TV ariyo koro lora TV kae to bang'e ilosi koro wawinji maber koro penja ni penjo mari koro an gasira mabiro mang'eny to kendo rumo piyo koro penjo mari koro mano ko ber koso mano en marach aya erokamano anyalo iso dwok mano kapok adhi e ote machielo Cleopas asira neno otimre ne kanye to e seche mage to ka en kama chalo nade to kapo ni en asira matimre ne nikech omadho gik mamero ji ting'e ni mano koro mane gima kelo chandruok neno to kobiro to rumo piyo to koro en gima koro sisiko godo to nyaka koro nikech ma ng'ama ber kabisa nikech ong'eyo ni en gi ich wang' koro nyaka odwarie kaka onyalo wuoyo kod ng'ato mondo mi okonye kod paro erokamano ahinya ote marabok cha mano waweyo kar kanyo ote marabok e Facebook kanyo ote marabok noseringo molal kata kamano an kode kae to ote mar Ibrako Mala wacho kae ni an ka yawang' to leng' nyale oneno kaka en ka bondo kod oda erokamano ahinya ote mar machielo mar abok cha wacho ni renewing your mindset yani iseto obwongo ni bedo manyien Milka Dhiambo wacho kama kaka jonyuol onego wapuonj nyithindwa mondo obed kod horuok kata wacho ni self control owacho ni kik gibed abeda jok makawo chik kata jok makawo gimoro amora motimore to gitimo kod lwetgi owacho ni onego wabed e thuolo manyime mar bedo kod twak e gimoro amora matimore e alworawa e kinde montiere kod ich wang' ka Milka dhi nyime kowacho ni mama wanyisowa ga ni ka ng'ato kinyi kata dwa goyi to nyis min gi kata wanyise wacho ni as a child will grow up knowing that conflicts are not solved with violence erokamano Milka Adhiambo ote machielo Ruth aya kapok wadhi Ruth nyathi Ochieng' simu moro wuok Riverside aya oyawre machiegni kona ni nyingi ng'ati neno kaka intiere kanye to penjo mari en mane uyo gi Kevin Otieno machiegni Kevin nying mogere ni Nyoka Fundi Makan Riverside machiegni ahinya e Ramogi TV miwane penjo mari ma en go ne jaocho Lois an gumori ma an kam an mrima ko makanya ka go ng'ato yaka mrimba rum kora tiani nyalo konya nade kamere ma omaki nyaka go ng'ato Cleophas ing'eni ng'ama kamere ma omako to nyaka go ng'ato koro dwar gima yot ahinya monego otim en ni koro nyaka koro go gimoro koro kigo ng'ato koro imanyo gimoro koro jok manitie machiegni kata ng'at ma nitie machiegni kodi no endo onego obed en owuon ni oneno kaponi ng'ate modwa goyo to kodhi ogo kata mana idhi pamo koro kata mana kor gimoro to odiochieng' mokwongo ing'e ni inyalo go gino ma hinyi matin koro in kiyudo lit tibiro ng'eyo nikech ing'e ni ng'ama osiko goga jino nyaka bed notek ma onge ng'ama osegoye maber ka en kod mirima inwang'o ka koro tek oloyo jok ma entiere go to chieng' moro dipo kogo ng'at matek moloye to nyaro hinye koro mokwongo odhi ogo gimoro ma ka en owuon ohinyre to miyo obwongone ng'eyo ni kara lit mawinjo ni ma ng'ama chielo winjo to karach ahinya to koro loso kamogoyo to kosetimo mana ming'a to kogo gima nikech ing'e ni ng'eny ng'ama go jini odhi okawo ng'at manyap mohingo emogoyo koro kogo gik moko kaka gine kata wach ni kor gimoro mayom to obro neno ni kara mano gima koro nego we erokamano ahinya Charles kani otonglo tudre kod achiel kachiel e yor simu bende Charles oyawre twak en mar ich wang' makelo jemo in gi penjo mane ara ina ni para mu oyawre ken machiegni Charles ich wang' to rach mos ahinya ileronwa kanyo to ote mari bende wayudo kar kanyo wacho ni ich wang' rach Ruth nyathi Ochieng' nigi ote moro ka entiere kar kanyo mano mar Ruth nyathi Ochieng' wacho ni an ageng'o ga ich wang' mara gi ywak awuok but gima kata ng'ama owang'o iyano
I share, then I accept ni gino osetimore mondo ail piyo. I don't always react or make any decisions when I'm angry. Awinjo to akanu moja. Erokamano nyaduong' Thiyo Chieng'. Leonardo Koth, atieko gi ling ma ok alos Ramogi TV ler an Mombasa, Bangladesh. Ling to ber Cleopas kanyo en gima nyaka wawuoye. Iling nang'o? Iling ni gini koro imuonye iyi bedogo to gi ich wang'ni nikech mage gik mamiyo ji ulcers kendo mage gik mamiyo ji bedo kod chandruok. To kiling nikech idwa ling ta idhi lose to mano to ber. Iling sano tibro lose bang'e. To kiling ni ling koro imuonye iyi tidwa pango gi iyi kaa to in emidhi nwang'o hinyruok. Iling to nikech ing'e ni kaling to bro kwe tai bang'e to nyaka ulos wachno. Aya, nyakora mogi jong adongi dakika 8 to tieko. To jok mamodho ywak gidhi kanyo. Imodho ywak. Imodho ywak itieko to nindo kwanyi tichiewo ti. Mano ting'e ni jamigosi, ting'e ni ywak no bende nitie kaka en yo migologo mirima, kech ka ng'ato ywak no bende ber. To kakor idwa ywak pile ka pile. Koro chieng' moro ka koro ich wang' ochopo ni Cleopas kaka koro wantiere kati studio ka. To gimoro owang'o iyi kaka ing'e ni seche moko ote nyalo or. Aya, ka yoro ote nitie Otieno mawuok e recho ka. Ing'e ni penjo moda penjo ka ang' imede gi duoko ma iduoko sani. Otieno oyawore kendo machiegni. Aya. Hello. Oyawore machiegni twak. Otieno. Yes. Hello. Wawinje yo makare dede nyime mondo imiwa penjo mari ma intie godo e twak okinyi ma kawuono Otieno. Aneni Cleopas maler. Erokamano. Ichwang' rach nikech dwaro ni samoro kata kopo ni ka iwang' ting'iyo kaka inyalo salt nikech osegero gik maricho. Hello? Wawinji? Erokamano ahinya Otieno, winjo gima Otieno wacho ichwang' bende ka ogeng' nyalo geng'o gik maricho ma ponono nyalo bedo ka kanyo kadhi nyime. Mana kama ng'adi kanyo kapok okawo simb Otieno. Nikech awacho ni ywak ka in ka iyi owang' tisike ywak. Mangeche ni koro nyathi bende kowang'o iyi ti ywakne. Koro ing'e ni ywak no nitie kama inyalo ywakie to nitiere kama ywak no to kendo koro nyalo ketho gimoro. Kata kapo na wacho ni kaka wabet e studio kani, seche moko ing'e ni jowinjo nyalo kata mna oro ote moro kata ei Facebook na ka to ore malit. Koro adwa ywak ka mondi kore ka. In ka ita chenro ng'ato kori ni ati oyo. In ka kita chenro ok mora. Ok mora bende akia gimitimo ga e studio kanyo. Koro kayo adwa ywak, adhi ywak mondi eka duoge kod Cleopas boy wanda wuoga dhi ywagi. Ywak nitie kako nego ng'ato moloyo ahinya ywak no onyalo bedo ywak nikech nitiere kaka iwinjo to bang'e no to nyaka ilosi to ok inyal ywak kinde te, ok inyal ywak seche te. To adiera chutho kaka waseyie ni ich wang' to rach moloyo kokelo ni jem. Duol nyadendi Evelyn kani Nairobi oyawore machiegni Evelyn Ramogi TV winja ne pachi kotenore kod twak okinyi ma kawuono. Oyawore ahinya. Adwa wacho niya. Kamano. Ni an gi pressure ma ka iyo wang' to ka iyo osewang' to koro adwa mana nini tuo moro biro e piny yamo koro remo dwa nowuogi to koro acholora nyaka ang' pressure ni dog piny koka winjo maber inya konya nade? Mano to dwaro none jalony. Nikech pressure bende en go koro nyaka koro puonje kaka orito wach ich wang'. Nikech mani ng'e ni en ich wang' moro makoro ochopo makoro odonjo nyaka koro kaka kit dende tiyo. Koro ing'e ni kochopo ni koro kaka kit dendi tiyo makata ka iyo wang' tipo kitetni. Kata ka iyo wang' tipo ka wang'i lokre makwar. Kata ka iyo wang' tipo ka tiendi koro ok nyal nyono piny. Mano koro en ng'ama dwaro kony mar jalony. Onya chopo e hospital kata thieth moro amora kata mondo mi oyud ane sir kata kony madwarore. Evelyn, erokamano kuom ote marageno ni yudo wach ma jalony bende owacho e studio ka okinyi ma kawuono. Nitiere ote mamoko ma parane mondo mi akaw sani adong gi thuolo ma dakika 5 ka oduogo ka ang' wakaw kantie simoro amora mang donjo ang' wakaw kapok watieko tang' aduogo mondo ayud wach mogik kawuok kuom jahocho Lois Okelo kantiere kar ka. Weda ne ote machielo madonjo kar kanyo waseyudo ote mar Leonardo Koth, weda ne ote mar Rafael Kosuda mano machielo kantiere kar kanyo. To ni Cleophas nitiere jowa maka nigi pesa to igi wang' piyo sana to en
koso ng'eyo. Koro ich wang' ni osemiyo miere odong' gunda. Ich wang' osemiyo jowa odake marach. Koro nyaka weye. Mano Afel Kosoda nigi yote kanyo ma omiyo wa kanyachiel kachiel. Ng'ama nigi pesa kapano nego bedie mamor. Mamor. Gin ma gin gi ich wang'. Nyobera wacho kama. Ka ng'ato otemo angera en anger management skills wacho ni angera anche moro kama wacho ni jonini josia ok ohero angera. Ka ng'ato otemo anger management skills maga aduoko mamuol to kokelo wich marom gi mar gweno warodhore to mane waluoro each other to ka ging'eny kung'eny to gigoyi mang'eny ka koro wich gweno kong'eny koro odiochieng' ochakre okinyi ang' irodho gi te penjo maduong' ahinya Nyobera iwinje kanyo. Machielo Immaculate Nyasudan Cleo oyawre ahinya mosna wendo. An adieri ich wang' kelo jemo. An ka iya wang' to pi wang'a ema chwer kendo atetni. Nitiere osiepna moro mane ka iya wang' to ong'wenyre kende maremo wuogi. Mano dwaro magi jok makoro dwaro kony molony. Owacho ni anto sani ka ichwanya odok nitiere okech ote ni ang' waduoge ang' warange achiel kachiel. Kata kamano nitie simu moro marajo kar kae okech en Nairobi kako sen kanyo oyawre machiegni de Dandora ma iluongo ni Dworo Kech machiegni Dworo ka an Nairobi Dandora. Kamano gima asefwenyo ni ich wang' ikelo ka ng'ato kidenyo mokwongo ng'ama odenyo wuoyo go tek kata penje gin moro ok yot. Mar ariyo ka kata kidhi penjo gopi kan moro kidenyo to nyaka udhaw kata ng'at ma onge pesa. Omiyo japuonjo ji ni kapo ni ineno kidenyo kik idhi bambi jagopi kik ipenj penjo moro manyalo miyo mondo mi ugwandore to iwe mondo ichiem yieng' idhi kanyo kiyieng' kidhi kiyieng' to muolo dhi bedo kanyo kendo winjruok dhi bedo to chwang' bedo maonge. To moloyo duto luoro Nyasaye e chakruok mar rieko. Atieko. Erokamano ahinya. Erokamano. Iwinjo modenyo. Igi wang' jok ma nigi kech. Igi wang' idhi kiyieng' chuth kidhi bandho gowi. Wasewacho ni stress nikech achiel kuom gik makelo stress gin denyo. To kapo ni ng'ani ema koro nigi pesa ni midwa dhi chiemo go titimo nang'o. Koro nyaka koro ing'ang'ea ni nyaka ibi manye gi muolo. Erokamano ahinya. Wachopo kae ote mare Immaculate Nyasudan cha komogik nowacho kanyo ni oneno mana ka ich wang' odok piny. Tinde ka yo wang' tadhi owacho ni tabet kenda kamoro ayuak ka mirima oserumo taduogo to pod nyaka abed kenda mane mantie kar kanyo. Maga achiel kuom ote madonjo kar kanyo gi joneno mamoko moro ote adong' gi dakika achiel kende to atieko. Ote mari manyalo bedo ni aparo ni ote mogik ma wawacho ni ich wang' makelo ni jemo to koro en gima nyaka koro inon matut to mana kaka jawinjo machielo wacho no nitiere kaka luoro Nyasaye kelo were mamiyo ji rieko. Luoro Nyasaye onyalo bedo Nyasachi ni luore nang'o to okelo rieko mondo mi kik ich wang' kel ni jemo. Ke jomoko igi osewang' moketho tich, jomoko igi osewang' mogo boss, jomoko igi osewang' moketho kata winjruok gi joma gidago, jomoko igi osewang' molalo gik mabeyo. Erokamano ahinya Lois okelo. Nyakoro magi jwang' an ka ng'amedo ang' akethi. Ich wang' ka intiere godo tang'aranga kaka irite yo makare kata iduoke piny. Ote mawuoro wasomo ma wasomo kawuono wadhi nyime kod twak e mbui marwa mar Facebook mar Ramogi TV. Penjo no pod ntiere kar kacha. Lois okelo ang' yude thuolo mar kalo e mbui Facebook mantiere kacha kata bang' chenro ma kawuono. Ka ntiere penjo moro amora ma intiere godo inyalo tudri kode bende kanyo ka ntiere duoko moro amora ma ang' idwaro ang' wantiere kar kacha achiel kachiel mondo twak ma kamae odhi nyime. Sa ariyo osekalo dakika 10 mane makelo wa giko mar chenro ma kawuono mane wapuonjore kendo ne wamedo kono ogandawa
ich wang' makelo jemoni ere kaka wanyalo tieke e kindwa kaka oganda, kindwa kaka onagi. Ich wang'wa kik kelnwa jemo, wawit tije, wawit keny, wawit osiep, wawit gigo mabecho made wayudo. Orit masani nyinga Cleophas Oluoch, mabiro en twak e ng'e jothumbewa, kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka